Kapurwani motene kod weche mag rwako higa manyien ni jodolo mag dinde mopogore opogore pacho ka koro medo kwayo piny owacho mondo kony e weyo thuolo rowere ma oselalgo gi ji ma ichich goro ni gin obila. E ote maggi mag yawo higa manyien mar 2025, jodolo kwayo sirikal mondo ojiwre mar rito ratich oganda kendo timo lokruoge mabiro bero ngima oganda jo Kenya. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa moko kuom ote mag jodolo. Tich adek tarik 1 dwe mokwongo mar higa manyien, higa mar 2025. Jokristo mole ute lamo ma opogore pacho kama ngima mar duoko erokamano e neno higa manyien mar 2025. Thuolo ni jodolo notiyogo e kuong'o tim mar teko rowere tok chik ma osebedo katimore e pacho ka. Jadolo mar kanisa ACK Mama Seno South Charles Ong'injo kaachiel gi mar kanisa duond warruok kod chang Archbishop Winnie Owiti ywak ni piny owacho winjo wero go duto thuolo. Ker nyocha osingore ni ok bi mak nyithindo kendo, to waneno kaka kata mano mak go pok ogolgi kendo ok wang'eyo kuma gintie. Sirikal wacho ni gikia joma omakogi, to onego bed ni sirikal ong'eyo gima timore e piny. Kokamano to wabiro kawo sirikal kagima giriambo. We want to be assured of our security, kendo cases mag abductions mondo dog chien kabisa, mondo kanitiere ng'at maketho e Kenya ka to tere e court, to ji kikaw chike lwetgi kaka seneno timore kaka jadolo kendo sekelo ne jo Kenya luoro mang'eny. Omiyo awakwayo ni mondo jowadwa mosemaki mondo gony, kendo kanyalore to mondo tergi e court mondo chajgi. Bende jadolo mane otelo e chenro mar lamo e kanisa mar PCEA ma St Andrews Nairobi oyango moko kuom rem ma sirikal owinjo rangi. Magi oriwo timo lokruoge makare okumba mar thieth mar SHIF kaachiel gi lai manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok mamalo. Not happy about the transition from NHIF to SHIF/SHA because the transition has not been smooth. It has had very many hiccups where people who had money in their NHIF card cannot use that money in the new arrangement, and when they go to hospital they are turned down or made to pay. The new university funding model has also not worked very well because it has awarded scholarships to those who may not deserve and denied scholarships to those who may deserve. Kama moko kama oriwo jadolo mar kanisa koperi ma St Joseph Ombo Migori to kwayo kwe hera kod riwruok e kind oganda jo Kenya. Duto wabed ka joma achiel kaka jo ng'ato achiel kaka jo Nyasaye duto te mondo gigo ma hinyo ngima ng'ato, gigo ma buogo ngima ng'ato obed maonge higa ni. Nyasaye mondo telnwa mondo ber mare murito ndalo duto. Love your neighbor as you love yourself. You must show mercy to your neighbor because God is a God of mercy. And you must know as you spread this gospel, it is by the grace of God you are what you are. Judith Omondi, Ramogi TV.